koda weche manyien kama komiti mar weche wuoth e od bura mar senet ne otamore chiko itgi ne jatend migao mar wuoth Davis Chirchir kalore ne ok ochopo e senet kod obok mane dwarore e wi nonro mitimo kalore kod winjruok e kind piny owacho kod kambi mar ADANI. Jood bura mag senet okone Chirchir ni gidwaro neno obok mag winjruok kod mago mayango kinde mane omi ADANI thuolo mar tayo paw ndeke ma JKIA ma osemiyo jotich paw ndeke onyiso luoro ni ginyalo wito tijgi. Chirchir idwani odog e senet chieng' Tich Abich. The documents we have also, CS, is that ADANI has been given contractual arrangements for them to supply power in Kenya using Ketraco, and they're intending also to take over KenGen, and they will be the one running the SHIF insurance system for our healthcare. Are you saying there's a court order stopping you as a ministry from providing the Senate or this committee with a copy of that PIPP? Unless the CS can tell us the information he has is a classified information, is a secret information. While preparing to submit the documents, I was advised by my technical team of some developments that would possibly wish to do some housekeeping and confirm first whether we can prosecute this matter while there is a court case.